ong'ong'o wang'gi ne punde mathurka. Tend bodaboda e kaunti ma Homa Bay kata e boma ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore kod kuo mag apiko mamedore gi monj ma itimo ne joriembo mag apiko matiyo e bomano. Monj ma giwacho ni dhi hinyo sektano ma bende ema ondiko rowere mathoth e kaunti ma Homa Bay. Giwacho ni e thuolo mar jumbe 2 mokalo gisewito apike maromo 6 e lwet jonjore mawuondore ni gin jo kastama, njore matimore ahinya e seche mag otieno. Jo apiko wacho ni nitiere jowetegi moko 2 ma bende osemonji ma ohiny marach gi jomaundu mane omonjogi ma ochwe omayogi apiko e kinde mane gin e tijegi. Giluwowa to gikwalo pikipiki. Recently ne gikawo nyathi moro iluongo ni Nicholas Ochieng', noter gi rodi. Nyathi nochwo ng'ute ka gi pala ma koka nwagole osuptal. Joma notimone kamano pok wang'eyo. Ma piny ru kawuono gichak gikawo ng'atwa moro noter gi rodi, gidinone gigolone pala gidach kwego. Koro opimo ngimane gi pikipiki, oyudo ka ngimane important, oringo we pikipiki. And wawacho gini ma clear ni chakre sani kwa bwayudo ng'ata ng'ata mariembo pikipiki maonge number plate, obed ni number plate nolal tiyo gi abstract, wadhi lawre kodi e town ka. Kiriembo pikipiki mobuki mok mar kala mane wagodo e kambi, wadhi lawre kodi town ka. Non members ok wadwa town ka. Koro wakwayo jogo ma jo bodaboda, kiriembo pikipiki nyaka ibed king'eyo maber ni jokuoge gi oseduogo. To wadwa siemo jokuoge ma sani oduogo ni wamiyogi thuolo matin. Gichak chon, gichak bano piendegi gia. Omiyo akwayo sirikal marwa ma Homa Bay mondo giwuog oko gin bende gine kaka town nyalo bedo e jowa motieno e arita margi. Ywaruok e wilo omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Migori kod jaket mwandu.